Uriyo joka nyanam, waroko ukende chenro machielo mar Magenga. Magenga. Kaima wapure wach maber, od mbaka. En an Odongo Robi Wood Karo. Kachiel kod an Pamina Somondi Wood Kasagam. Kasagam kanyo. Onyo nurwa nguteji kanyo gotieno. Ruayo to waruayo nguteji sate. Nitie kinyozi moko wayao e dhoge kanyo. Sani kinyozi ngeni en automatic, kinyozi modern. Kose lieli ti iruayi ti iwinyo nguti matin, nyaka rie nguti matin. To ok minyiero no, minyiero to kwa tim. Koro Wood Kasagam. Gimoro se chanda kae to adwano goye mbaka matin. Kaka ing'am mose nyombo, ang'eni nya relate gi story ni. Kinyuomo dhako, bidhi korgi dhako. Tiwinjo king'isi ni bwana ng'eni koro insani in wuod dalani ni nyathiwa warwaki kama. Ibe kiduogo gi dhako koru, to mama urwako dhako bang'isi in Manyara. Nyara. Manyara koro, manyara kabisa. Lakini jo korgi dhako to kawega literally ahinya. Literally makalielo timre korgi dhako, to gigo bura. Bagi decide nyaka nini dhi migi dhiang' tino go wachni. Ngechi in koro in achiel kuom family gi. Unto ka un gi liel turi to mna gibi chieng' iko. Gidonate ni gigi gin ka gin gi problem. Magi wacho ni Wood Kasagam chato gik moko beyo. Onya wuok nwa gi mafuta lori achiel ko wuok e supermarket makono. Ndik kanyo. Ang'eyo ng'at an gi sinara ne osiepna moro ne eroga dhi ka mare gi ka haya. To jogi to ne kia ni ka haya. Anytime no dhi to dhi ga gari. Koro joko keto bura. Keto bura piny ba kiyalo to wacho kar mtoka to kiko wuoye oro ma jagine chane gi mtoka. Nigi mtoka. Nwawe oseket ndigi nyaka nyinge book mtoka. Jagine ne bro keto. Jason mtoka. Mtoka. Tendi ngeno kia. Koro information jawde biro na biran wan gi bura dala. To asingeni mon berach kar mondo defend ni jawde onge ga mtoka to neno ni kuodo wiye. Oyiye yen won ngane ne won kwenta bro kelo mtoka. To mara ariyo to ma true story mancho timre pok otieko kata 2 months. Ng'ato ne ore tuo. Ore ka tuo to noyude gi cancer stage moro ma mok nyathiedhre. Koro daktari onyiso gi ni ng'ani nyatere palliative care en cheap. En cheap. Omiya pen kila. Omiya mondo ndalo ne okwan godo ndalo. To batu nya keto hospital kudwaro. To koro wuode moro ma janyadhi oting'o ng'ani otero Aga Khan. Janyuola gi temo ng'ise ni bana ng'ani Aga Khan. Hospital to osewacho ni ng'ani dhi. To wacho ni wuon gi nyaka manyne thieth. Rang'iny mamalo. Koro jaduong' ma true story. Jaduong' obet kacha. To ka jaduong' tho kabile ne 1.6 million. To baba ni en gi nyimine ne 3 to nyimine ne gi osetedo te. Koro ogocho ni ochene chuor nyimine ne gi. Gibet go Kisumu ka. To keto gi piny to ng'iso gi ni bwana gini to koro sayudowa. Ni jaduong' to koro wewa. Lakini 1.6 million ni koro wamake nade. Ete mogolo kwan mar tere kata ka daktari osebai nyaka. Achiel kuom ochene mosiepna ni nochungo chako to ng'ise ni baba anto liel to ungo. Koro 1.6 ni to ang gola. Gantie solro moro to abro timo. Lakini 1.6 ni to baba mani dwaro kendi. Ingeni gimitemo wacho ni Saliel oluonge kaka owadgi. Yes, koro ken wayudo liel. Koro ken bana liel oseyudo wa. One koro adwa penje ere limit kata ka kendo to kura nyathi dalano limit onego chop kanye ngech an wuoyi remember ne an gi dalawa. An gi responsibility dalawa. An wuod dala cha. Koro ngena an wuod dalni ariyo to gidwaro responsibility. Mar onge chieng' mar lielo setimre kora ba ka owadgi chiega baro wake WhatsApp ba wacho no bana owadgi chiega maduong' cha en odhi miya diel. Onge to unto korgi dhako nitie jok maketie kita me in bana lielo mako bana tilingna. Miwa gimoro. Aparo ni gini biro bende gi mentality machon no nikech wuoyi siro. Yes. To okonyiswa ni en siro makon mane. Onego bed ni wuoyi siro madalagi. Yes, madalagi. Wuoyi obed siro madalagi nikech iyudo ni dalawa wan onyuolwa joma ng'eny kata onyuola gi nyiri mang'eny kata dalawa bende nigi shida ki. Aeto an be kadhi kendo to ang'eyo ni kendo bro gola e shida moko. To koro kaka ng'ama dichuo ichaki yudori e shida madala cha moingo koro nyaka maru ni. I think this osemiyo kata mana chuo ma ok nyalo wacho magi tho at a very early age. Nikech depression gi stress. Nikech iyudo niya dala gi en gi majukumu. To majukumu ma dala gi onyalo loro simu.
majukumu makamaro kinyar loro simu nikech messenger ni ot ka mamoko wanyang NTA chibeno gochsani waterne simu. Asto it is easy in sani kikendo tidak ta town to nitie nyithigi dala gi jaodi nitie nyathigi moro kata madwa biro limi kata dwa manyo tich yot mondo giwach ni oracho daga Kisumu wadhi dage ode iwacho kucha kapok owachni ibro dake ode chuora chieng to into mondo igol nyathiu ni dake gi owadgi chiegi mano kendo ok nyalre akia gimomiyo obedo ni in to ok inyal ichalo ng'amodi in ng'atu ok nyal dhi lakini gin ng'at ginyalo biro in koro in gi migrants to onge ng'ama inyalo oro. Gini aparo ni timre Robi nikech ntiere society mar kamaro mar ng'ama oluor overuse powers momiye kaka side mar maro nikech ong'e ni kata ko overuse powers ge to in kaka ng'ama dichuo ok inyal ywak ofil no mi gimoro ma precious e ode ka e odi kae ma ok inyal ywak kaka ng'ama dichuo ok oyieni ywak to gini ka timre kamae in to oinyi kabisa oinyi ma onyalo kata mana negi scenario chiegi donge ni kae maro oseoro wete in kae go wete gi adek gintie gi liel dala nyaka ang gidhi dala samoro ine midwa kata fofeano barua be nyoseor kaka ine michunge mtoka kaka Jason ochung ino sendik nyingi mtoka korka mtoka to wene Jason orachane gi mtokni mang'eny itieko lelno ni shida moro makidala dala ukoro wuon ing'eno kinyal golo wete gi jaodi ka ibiro yadgi e list di kodi ichaki yadgi ni in koro in donge na biro konyo ukochocha koro diel omna diel cha in ok inyal gin gibiro chieng' iko to gigolo sei matin ma gin go yudo ise drain scenario miwacho no kendo aparo ni oinyo ji onego chung matek kanyo ka decision obedo made gi joka maro kata joka oche to sama shida oseneno tiluongi kaka or oluongi kaka or kik luongi kaka wood dalano whatever okin wood dalano whatever ini biro konyo okibi solution gimone gitim anafeli gimone gitim jaodi ng'enen partner ni giluongi jaodi to in kore konja support through jaodi mongise ni bwana liendo chawan gi pek ting'eno ng'is ng'ato ka ng'ato nogol 20k ong'is gi kore ni mingise ni abro manyo ni 2,000 ma koro los kon we keti e group cha gechi be okiket gi group to chuone go matek mondo kumok nyalre tinga red flag tiket malo ni kae to nyalo na kar 1.6 million ni to kwanyal ang'eyo ng'ama ne wadgi dhako tho anto pa no siepe no se ng'eni ne wago gambaka men's face space moro kaka jomoko nigi pressure ngech marriage ni ok peace ngech pressure ma koch kamaro kwanza mato gimne kelo wach ni maro ni endala doho koro nyari nyieke otedo ne japesa koro japesa chal ne fa koro ng'ane obe nyare koro ken nyaka chiel nyara ko ni hope ne to ng'ama nyako ni otedo ne to tiyo ka mindi Nairobi koro doga ket pressure ni kaka ng'acha fund ga joka un bende kelo beno ket ne fa koro wadgi otho true story go bura ba dhako ng'eyo kaka gidak seche gito dhako housewife dhako ng'ise ni ne wache bura kacha ne mewa dhiang to penje ni tuwi rach nyagini dongi ng'eyo kaka wadak agol dhiang kanyo to dhako ng'ise ni okadhi e buch wacha ahol pesa wanyiewo go dhiang kasi bochulo openje ne poko nyombo kata dhiang manyiewo mabiro nyombo go pok ayudo koro ahol pesa dhiang ma jodala udhi chamo jogweng' udhi chamo na bochulo mano kara holo pesa de nyombo kata ya chaki ibed ni in gi gimoro ma kata iolo to en gima nok ni koro ahol pesa wanyiewo go dhiang mondo ji gweng'o cham dalau onong'iso jaoden bana ng'eni ni giliel kik iwe ni wila ng'eyo no wadwotho koro adwani gimitim yadhi liel kantie kaka nya support dhi liel yadhi aburo biro chieng' iko aparo ni raising bars high yes ma ng'ato kata ka un gi oche adek ji ok rom man to wayiere
Geochrome. Wach moro ni ochete ka in gi nyiri abich to i subscribe or ka oroni 50,000 per month ok nyalre. Nitie oche ma une munyalo bedo ni ubro support. Nikech samoro embe en gi majukumu moingo kata maruni. Kenyen kuma ji konyore ok ng'ata achiel gi sani kaka koro chalo ni ji te obed ni ji konyore ok ni ng'ata achiel ema konyo side achiel. Another thing en ni ka otamre tire izalam ni ata kwayo joka oche ma oinga. Anantie wadwa moro ma raising bar mare pan over expect from or. Koro wadwa neno kendo dhako matin to ne owuok e nam ne no dhigo hala moko mitieke 2 weeks 1 week 2 weeks 3 weeks. Koro noero ga dhako ni kabisa. Kono fwenyo ga anytime ko dhiga koduogo to ka dhako ni oa. Tingen kaka ohero maro sasa maro ngeno kumosiga gi lwedo lil. Koro sasa modhi kamaro to nyaka odhi gi shopping ang'o to weni ma. Koro gino timre bo chako penje ni amiyo dhako ni aga kokwa chwanyre. Koro chako dig deep to fwenyo ni kara maro as a hand. Ngech maro ng'en sa miluwo nyare. To nyaka wege gigi moro. Koro dhako ni manya gimo apa sama wuok ta maro go fitina to manya gimo matin to dhi. Koro chieng' moro gino setimre di bich chieng' moro no dhi wadwa no wiye tega kabisa. Odhi to ngiso maro. Ni neno ma. Nyarini. Kawuona ome kamugik. Ko chako duogo to kabia moche ka tugo kamano. To dhi wuok kana gidhi kune. Budho ko duogo to ka dhako onge. Kakano. Dinja be sim nonge. Kakoleng ba they happen gedar ne gin ga tinam kuja giri locate. Bana dhako cha no bet dalagi ba koro chako manyo. Ochako koro manyo chuore. Dicho cha no loge. Maber kata marach ne pok ginyuol. Koro chieng' moro unfortunately dhako no bet matuo seriously. Matuo kabisa. Bana wadwa no tamre dhi bodhi otho. Koro no chopo ma koro blame ga min gi ni bana. Dini weya dina tho e oda. Koro min gi pressure. Koro min gi be kasoga. Wadwa ni bana biyom dhako. Koro kotho to wadwa chane gisengeno ka stand. Koro gibiro baba ne pon ngima. Koro baba wato ni soft spoken. Baba wero gi kluogi. Koro ongiso gini bana anto kanyata man kik dhako no dalawa lakini ngene man ok chiega. Chuore enika. Koro luonge. Obiro baba opimo ne to ongiso baba ne miya ng'ata achiel adhigo kamaro kanyo. To chopo dino ne pod ochwado gini tiyo. Chama maber. Ochwado gini sa 4. Ko chopo to ngiso maro weche matin. Neno maro. Dhako ni nadwa dago ka ngima. To ne tama dago. Sani koro kosetho tidwa miya ga dhi tim kode nade. Tika kuwuok. Abo idho gari odok Kisumu moko rawo kata da. Over expectation. Over expectation mar. Gi joka oche. Yes. Kelo stress e udi kabisa. Okelo stress e udi kendo inyo joka luo mang'eny kabisa. Kiyudo kata mana or malwete ni malo manyalo koga jaode gigi moro. Yes. I think maro konego expect that it happens to every or madbro biro. Koro oinyo ji. Neno nyoro ne video moro ne trend ma South Nyanza kai ne oro gwero ni maro ot. Gisedak dhako 9 years dhakore. Or no tingo tenga odhi muko got ma. Moro be ang'eyo moro ne ng'acho ne dhako moro no chayega koro ongiso ganene no unge pesa to no se ka contribute matin koro pesa ne moro donjo to wundo dhako ni dhir dala dhingisi mama ni od mono gero ne semi permanent odcha wadwa loke koro omiye nyaka pesa dhi manyi funde odhi wal mabadigo abiro aluwi gi mabadi manyien donge ng'acho dhi fundo walo mabati ongisi mabati go be kudhi tiyogo gi uso ka scrap ni girito maro no nindoko ochamo kutere mateka ahinya tieko wako kochope to ukete mateka ahinya dongal mini chaya ineno the hand that giveth in fact maro nego bed keen to or mamiye ahinya than expected than mok miye totally. Yes. Nikech inyager ni ot mar kata mana 2.5 million. Yes. Lakini just one mistake. Odno inyalo or joma bro muke. Kendi muke ga scenarios ge anaseneno kata moro ma maro
onyiew ne nyaka lo nikech nitiere koro familia moko ma nyako be kobiro tedo to en bo dwaro ni mama gi obede condition ma kata ng'ato nyalo neno kendo dwaro bed as fast as possible nikech mon ma wakendo gi bende pressure gine ma gikonyo wakendo gine ma ginyalo hinyo yani munya geri within no time ene munya hinyi within no time donge odhi monyiew ne marolo moger ne nyaka ot maber ae to mana mekwa mag dak gi mag udi gi ji ochwanyore tinga moro nitiere kae ma gicho for the first time mano ngeno tuo mogo ni diding ot moger ma wall tech ma kata inok di kuny gi saruru aparo ni tinga no ane mana fwenyo ni onge gima tek mbele tinga cha aonge no muko odno within 5 minutes kacho dong pap ten ot ma oger maber lobe gi koro onge ten ng'ama nosikete status mamalo kamano aparo ni magi biro nikech stress gi expectations mag joka maro ikawo wuod wegi miket kaka wuodi mokal mpaka maparo ni joluono nego ket ni orgi ke dhot okete limit okete nyathini en ori but en osiep dalano ngech wati riwo gosiep to en bende en gi mahitaji en gi dalagi seche moko en wuoyi maduong' dalagi koro domi en ng'at achiel mano kelo mbaka moro mar ni e pinyni adier ng'ama dichuo to okonego Nyasaye tuon pesa ok awach ni mon okonego bed gi pesa lakini pesa dichuo tije ng'eny go pesa dichuo ing'eni unya bet gi dhako e ot to dhako nigi 50,000 to in gi 30,000 odno un gi pesa di odno in gi 50,000 dhako nigi 50,000 to in gi 30,000 odno un gi 30,000 un gi 30,000 yes odno un gi 30,000 so 30,000 ni nie medwa chulo go gimoko 30,000 en onya wacho ni unya chama musara tu winjo ka oro ni mamawa ti bende pod min gi ni romo go kamoro pod nyiewo ne soda pesa dhako bwana dichuo tadiera dichuo maonge pesa ng'en kata duol ionge go ayonge go aso gimomiyo wacho Nyasaye onego mi chuo pesa ngech pesa dichuo konyo ganda pesa dichuo ne ni chame ot ka ochulo rent nitie moro ma bende stray bullet moro ne nyathini moro ne oko mabe somo gi nyingi a stray bullet ne maro be ng'eni chamo pesa nini gweng'u kuja be nitie jok marito pesa nini ochalo pesa MCA chame gi shit queen moro be jazo ne gas gi pesa nini to mar dhako ting'ene na yier wiye gi yier wiye no be ena gine ibo kwaigo isega okay condition nyaketi mi ichul yier wichu ni ma tidhi los gi 300 tineno kolosi gi 1500 mi wach ni ma chieng' moro kibiro penjo kore kibiro wajni ni en ga 1500 ok en 300 kok inono kok iwanda ni kare nitie pesa mane nitie imede ato be seche moko inyagombo golo wegi bidhi chielo wegi chope ot tiwe ni dhako 1500 los wiye kiny wuotho nitie los wiye gi 1000 onyiew chiemo gi 1500 kiduogo tido ka chiemo onge wege mane 1500 ni donge wegi no ka 1500 donge iganyo wegi bingize ne dhi chiel wegi ni cham modong tie kendo kikete chumbi mang'eny apani gino chopo nikech pesa joma chuo ong'e manage chuo nitie kaka inyalo manage pesa mipogne jogi te kata giyudo mana matin lakini joma mon moko ng'enygi in fact statistically ng'eny margi aparo ni gin stingy to their money gini frustrate joma chuo kabisa miyo koro financial transparency mayot ok nyal bedo straight nikech in sama in go tiongego sama ionge go be ionge go lakini ng'ama dichuo en katonge go nyako bedgo an sisip na moro ngisa kane watiyo kode chon M-Pesa ne pod onge koro wacho nen kogolo galofu to odhi manyo ken galofu to manyo change 200 masamo wuok to wene dhako 200 gech ko wacho ni dhako ko wene 200 to duogo yudo daka gi chiemo lakini ko wene alofu na ng'iew chiemo 200 kan na change to kuduogo yudo change to ke mama penjo ni bana koro wang'ni karibi ka nyiew chiemo kendi kama ndikati dwa nang'isi oketi ni an kikip chaki miyaga pesa ni it's experimental manto joma chuo waseng'eyo dhako nyalo tedo ni kata gi siling 50 onyalo tedo ni gi siling 100 1,000 bonya tedo ni godo 10,000 bonya tedo ni godo mi penjito chiemo michamo ng'oni ere kaka 10,000 nyatede 1,000 aparo ni gin ga gi financial management mamalo shida en ok ginyiswa ni oko ketie accountability moro ni nanyiewo ma nikech 10,000
ok nyal bedo notedo dichiel. Bergi ni en ni seche mimiya 10,000 cha to dhi chulo go chama ne moro. Ng'eni nitie mon adi ma housewife mok ti to chulo chama. Emomiyo kodwaga ni penjo udhi donde, lakini ber ne koro chiemo we 10,000 chiemo we 100 biyudo ka jochiemo koro obe balance obe nitie kaka moro mo ginene cha onge kako balance, lakini kichako penjo mana to ok owacha nikech an gima an go ni ko wache kamano to ibro chiwo ga matin nikech ibo ng'eyo ni o budget gi gima en go. To en ng'ama konya budget gi gima en go, ang'o miyo samimiya in excess to neno ni en godo mang'eny. Osiepa moro manyataka nung'isa ni bwana an order asenyiewe ring'o, nanyiewo ring'o moseted ne gi kinyozi koro dhako kadho godhiambo okadho gimoro saa 8 kadhi shughuli ne to penjo dhako nang'an wachama ng'o kawuono, to dhako ng'ise ni kawuono agombo mnari to miyo dhako ni pes ring'o to dhako dhi town. Koro be gimoro timre odhi e ot kapok dhako a town, kodhi e ot to yudo kaka oseted ring'o bo dhako osega nyiewo ring'o bote pesa cha no gonge ma konyi ma tindi tedo prepaid anyiewo ring'o moseted dhako ng'eni promise nyaka ginene maro mama gimidwaro nabro oro ni next week to onge pesa ine mogo kodi kwano kore momiyo dichwa dier onego Nyasaye mi pesa dichwa to beda gi pesa nikech onyalo manage 1 2 3 ewi pesa kae gima chando keny bende mana temo ga chon na wuogi ne rwato notemo nyisa ni nitie logics e life ni kendo dhako to en firstborn korgi tibende in firstborn koru the family will strain matin nikech en gi expectations ma jodala dwaro kuome in bende in gi expectation ma jodala bende dwaro kuomi koro marriage no udhi end up ni uno okunyal invest on yourselves nikech un gi mahitaji manyaka uke koni koro advice I don't know if it works ni ka in firstborn kik imany firstborn. Bwana Samisero ga nyako bi nyape iparo kisesero nyako kineno nyako miero tipeje ni in firstborn to yene inyawe no kado gigi okinya control lakini logics temo wacho ni tema ne control nikech kata imbe samisero ing'eyo sura samisero ing'eyo ni ben gi tabia maber achiel kuom gik ma adapt bende kidwaro maber to make sure ni off fall between level midwano no idonje gima imbi ng'eyo ni ka an ng'ama mfuke ok ber ahinya tabro yudo mbele lakini mahitaji no nyaki bed ni in ready koro nyaki bed ni in ready kikibi ywag bang'e ni osoe group liel nikech into emane timri nade ikawo firstborn wadu koro iwacho kata koro gidhi chuo be nitie problem kiyudo ka dhako kapo ni wuoyi in firstborn dalau tine bread winner imigiga everything then all of a sudden ikendo dhako nitie mine wuoyi moko mother in laws moko mabende kelo tungni kabisa ing'eni sani kioro ga kichamo ga 50,000 tioro ga mama 10,000 samise kendo ting'eni majukumu nyaka ing'eni koro in gi family ni koro chako oro ne 5,000 koro macho kwan Bodhikra nil seche moko mama donge kung'weda ng'oda lot kanyo uchamia ngechi ibese jiko koro nyathi sibiro koro ento neno ne nyako ne ema koro omono wuode oro ne pe while onego ging'eni nitie sache makoro ng'en kisekendo janyuol to magi mato an popular opinion nyaki concentrate kore family ni onego enana wan ga gichandok bado onego bed ni chopo kuma koro jonyuol ni ok ting'ni you come in but okay first priority ni gina nene gi joloka ahinya it's very rare sebedo gosiepe mang'eny ma joloka aneno nyaka pok na neno point ma janyuol okwa nyathi pesa ene ma ogocho ne nyathi kopenj ni in nade ma ng'a mosekendo manigi nyithindo in nade in gi stress mora mora kama onge time monya kwa nyathi pesa nikech ofil ni nyathi chacha nigi ngimane en bende en gi ngimane lakini luo community wa iyudo ni minwa nyicha oro ni ga pesa dier kane an muuni kata an nane position mananya loro ne pesa ber mine ma wan godo ni
ne ka somo to nyisa ni somo ni be bo makonyi gi jogi donge onge driver kachopo mbele kato koro orna gimoro koro ng'e gima kelo mano neno kaka pinje ginene wasunge ka economic activity ber iyudo ka ng'ato konyuolo nyathi kawuono to chako save ni yawo ni nyathini account kawuono ma in gi nyathini otiyo to nigi pesa ne mosave ni nyathi ma sama nyathi tieko college to nyathi nigi pesa ne moro monya chako go biashara onya timo gang'o which means seche mosave ni nyathine ni to bo save mare ma ko retire ing'eni wan waketo nyithindwa kaka retirement benefit exactly ma is not we puonjo nyathi mondo obi okonyi onegi puonjo nyathi obi okonyre wanto waketo ni nyathini mana puonja beti ok konya ka maka in ga beach to in sure ni in gi retirement benefits a beach koro mano mamiyo mono kata nyithindo moko duogo dala ngech expectation koro ido ka wazunge ka to gin economic level mar county gi yien gi save for himself ngato save for himself ngato save for nyathine ma kotieko to gi gire moro machamo to wanto unyuoli kaka odongo robi kama unyuoli ka in ng'ama duong' dalau to baba uni nono mama uni nono asti idhi university idu teach expectation mana nyithinda dek maluwi ka ine manyaki puonji mani ngeno kutingni mani ngeno gikma di save gani nyathini ka ngeni teroga ka baba u in midwa gedone ntie nyaka joma konyo baba gi nyuomo min gi ngeni mano timrega jidwa no nyomb koro onge baba wuok no nyomba lwete nono inyuomo nyaka mama ngeni pok inyuomo mari nitiere joma chalo kodwa kamae ma wanto pod watendo lakini ise accept chuno ni nyaka idhi many mama u ikise yudo mama u nitie chuo marom koda kama maneno matek molote generation wani nyaka odhi omany mama gi mondi nikech odongo kende kose yudo mama gi to odhi onyuomo mama gi mondi eka en obi ma ing'eni en pok odonje mahitaji ge koro seche moko nyathi matin timi gi pesa inyuomo mama u wadu maduong' pok onyombo ne marach idhi nyombne chaki jombne bingen life nito dhiga mbele chieng' ma koro chopo nyathini iyudo ka be you are strained koro gik monego ema miyo ineno ka economic activity miyo aparo onego keta kiseketo mind ni itime ibed nyaka kata gi landi ni moro miyude ga 10,000 mondo kik expect kuom nyathi nikech nyathi chane kumonego chake life neno ka half of life ne otiyo gutiji jukumu mar wuon gi min gi nitie daktari moro mosiepna is a good friend of mine ne watiyo kode kamoro to kata hospital ni chule ji maber kabisa doctors ne riembo ga gache to for a very long time nonge ga gari nonge ga mtoka koro chieng' moro wane night shift wago kode mbaka to open up na en ng'ama very ginini ong'isa ni Ruby ka ng'isi expense man go end month tinye wuok gi ng'wech onyuole big home ma polygamous ma nyithindo ng'enye to dala maduong' no te en kende mo make it everything mene wiye ma ken ma dhi school kanyo be pocket money nitiere expense odwa no tedi odwa no timo baba ubugo jone ken diendwa ne ken onego chwango akiana chopo point migocho ni nyake gweng ni ng'ane uso dhiang' 30,000 kinyaoro wamake go ok consulti ni asenyisa ni mate nyanyeo inyaoro mama udhi nyake chama bo chungni anto wang'ni chama ma wang'ni nyoluoro ma wang'ni ukelna bo aso gocho ni kose luongo nyoluoro an gi nyoluoro to jowa giti madho mana soda itima nade koro en mentality onego wawe kabisa mahitaji kaluwore gi kaka ji osechopo kiwango masani uchumi dongruok mar dhano ng'at mosebedo gi familia onego beda ni en familia neno wawe boundary wa gi familia neno kikiket ng'ate budget muonge nyathi onego konyi gi surplus kosetieko mage to gima koro ng'eni wabe wan human ka baba mama onindo odechwer to okinya gero mari koro onego wan mwatem mondo kik wabed situation moro matamo nyathi be ok nya weyi ni koro timo mare to neno kin marach koro en duty ni mondo iket kari maber ok ber ka nyathi ochako tich to gedoni ber ko gedoni but drene koro dine be ni gero giri moro maber onyamna konyi maintain to nitiere gima onego wae bende timing wach moro ni nyathi onego bed ni gedo ni Monday no should not come. We can't save you when we are dead. Yes. Okwanya konyi ka wan already wahinyre. Depression osenego. Nyaka bed ni wan bende wan e position ma wanyalo konyi e Monday.
nyaka bede ni awinjo maber health wise mentally koka nyalo konyo gedo, lakini kiketo ni nyathini nyapuonjo osetieko university oyudo tich oya awan 30,000 per month odani koro dhi chung no gima pano nego wang'e kabisa ni puonjo nyathi kata pidho nyathi ok en favor. Ok itim ne favor ki expect favor. It's a right. Nyathi ng'eno kogo ga ng'ato simu no biro ya. Koro kosebiro jukumu nego nyaka itim. Koro kikifeel nyathi ooi. It does not owe you. En mana koro the human heart ne dhano mono, lakini kikifeel koro ni gigopi chal ng'ama ni gigopi moro mabe na tiyo gi 20,000 nakachulo lot pok. Okonego beno duoko ni. Gino miyo nyithindo kata most of joluowa uluor kata duogo dala. Yes. Ng'ato tieko 3-5 years. Yes. Ana nitiere kata gi cousins matiko sani higni 7 yes. kapok kata kobiro dala yes. nikech jogi feel ni ok okonywa. Yes. Tembo feel ni ok akonyu nade. Jibe koro wuo marach ti wacho ni gin ok ging'e kaka dak. Yes. Ok ging'e kaka survive. Lakini gi feel entitled ni nyaka ikonygi gi thuon. It is your responsibility ni ne wate care of in wateri e school watimo 1 2 3 koro ine manyaki duogi ikonywa e 1 2 3. Yes. Gino miyo ji lal mostly kapango lal yes. Kendo o communicate dala kibet kod gi piny kama yes. Mi winjo kaka gi wuoyo idhi realize ni ka joka dang duoko expectations gi piny to wach ni macha wuodwa ne wasepuonje en kare obeda kamano they can come back home. Yes. Wongechi wawe kete expectation gi adwan wawinja ni you owe your kid. Your kid does not owe you. Your kid owes their kid. Chal ng'ama timo maber ni ng'ato. Kitim ng'ama maber ni ng'ato mondo ng'ano bi chuli. Itimo maber ni ng'ato mondo be chieng' moro tim maber ni ng'ato. An gosiep na moro ma ento en gi pesa na moro maber. To familia ne kata mama gi ok en ngima maber ahinya. Koro chieng' moro mama gi ogochone kapok noyudo dhako pok no ginene to nyise ni okior na gimoro nooro. Bang'e nonyiewo mtoka gik moko notimre mang'eny ma nobedo gi nyathi. To mama gi kanogochone to penje onyise ni to makoro an kaeni ikonya nang'o. To noduoko mama gi ni an nyathi nye kore kanyuolo ka tang'eno biro chako dhi skul. Koro pod amanyo ne pesa. Nyathi kokotieko 3 months. Tang'eno biro chako dhi skul koro ema pod chando wiya. An kane min gino luonga go koda mbaka gima nowachona en kaka no package that news opogre. Eno neno ni nyathi makore ka jadweche 3. Ikano ne pesa monego miya. Onego miya pesa ni atim godo gimoro to nyathi to jadweche 3. Eno neno ni nyathino omon. En gima onego en mamare no tim mondi nyathini kik tim nade kik kan pesa. Sigu gi nyathi. Modwa mako go sigu. Aparo ni mano mentality machon. The world is changing. Kwa chope gik mar gini aparo ni parting shot na en ne nyathi we miyo nyithindo over expectation. Maro we miyo or of expectation. Or oken nyathi dalau or en or to en osiepu dalau. To kudwa keto ka wan wede watet kara kaka uketo ga oche group no wambe wabro keto ume wame namba jaduong' gweng' mar gine mar area no te koro wabro ga adu kaka umbe uno wete wagi koni but all in all jogine joluo wabeduru ni familia wamiyo luor. Ka ji ariyo osedak kamoro achiel wakonygi uru kaka gimedo konyre dak gi moloyo kaka wagolo gi dak gi mondo gibi gikonywa. Ero kamano joka nyana mane makelo giko chenro makono mar Magenga. Nyaka odiochieng' machielo.